Kwaramugi Ajwang' dakika en 12 tok saa 3 mar okinyi machiegni chenro mar mbako romo machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae mar mondo mi ami chal mar fwambo mago gin weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto ma pacho kae, weche minyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiendgi ibro bedo ka inenogi achiel ka achiel e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wachako chal mar fwambo Kwaramugi Ajwang' mineno kae ma en jatenda okwach kiche pacho kae Mohamed Amin. Odiochieng' ma kawuono Mohamed Amin bro bedo ka chopo e nyim doho ma pacho kae mar mondo mi oduok penjo kotudore koda kama rawera Ndiagui Kinyagie nitiere. Kanyaka sani liekore ni rawera makamano obila mag okwach kicha ne ondhiye to kanondiko gik moko e mbui mano motelo ne ng'anyo mano mar ng'anyo mar juma mokalo chieng' tarik 25 chieng' tich adek juma mokalo mane rawere wuok oko ka ng'anyo. Nyaka sani familia mano mar rawera no ok ong'eyo kama nyathigi nitiere. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jatend okwach kich Mohamed Amin bro bedo ka ochopo e doho kacha mar mondo mi oduoka ne penjo kotudore kod wechego mag ndicho ahinya to mar rawera mano Kinyagie ma nyaka sani ok ong'e ndache kama entiere. Wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono tudore kod wechego mago mag neno ni wabedo kod teko moromo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono Deputy British High Commissioner mano Dr. Ida Barnett ka achiel kod jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag teko mano Alex Wachira odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka gisidho ayanga clean energy intervention kata yore makare mag bedo kod teko maler e pacho kae mano kaka yore mag goyo kenge mag kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi e pacho kae. Kalore ni ka watiyo kod teko e yo maber kata teko ma ok keth alwora to mano bro bedo ka en okang' makare mebo bed ka igoyo e kedo kod rakruok mano mar kor lwasi. Ka bende romo makamano nochakore kar saa 2 mar okinyi ma kawuono e magawa moro mayudore buore Nairobi kae. Ka bende romo makamano oluongu te fwambo mondo chopi mar mondo mi obi obeda ne joneno e kinde ma piny Kenya temo goyo kenge mag kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi e pacho kae. Wach machielo ma bende waluonu e kaunti ma Migori, wach ma jafwambo marwa e kaunti ma Migori luonwa odiochieng' ma kawuono tudore kod gope ma counties poko chulo. Kanyaka sani bende obobedo ka oluonwa ni to en pesa adi kata omenda maromo nade maten county ma Migori okete tenge e budget mago mag county kata budget mar county ma Migori mabro bedo ka konyo kata bro bedo ka dhi e chenro mano mar chulo gope mano ma ten county ma Migori nitiere godo ne jogo mane ochwalo orak kata jogo mane gimiyo orak e county ma Migori. Kama giduto bende biro e kinde ma koro weg oraka bende nyaka sani koro giywaka kotudore ni nitiere tenda moko maten county ma Migori golo to kata kamano tenda makamago luar e lwet jotije mago mag county ma Migori gino mwang'eyo ni kinde mathoth en ataro mar chik kalure ni mago gin weche mag mibadhi moko winjo bed ni dhi mbele e yo moramora. Mane wach ma jafwambo marwa George Juma bro bedo kaluono odiochieng' ma kawuono e county ma Migori mano weche mag neno kaka ibo bed ka ichulo gope maten county ma Migori nitiere godo. County mano ma Kisumu wach maluonu en kotudore kod tuo mano mar foot and mouth disease masani koro mako dhok e county ma Migori. Kodiochieng' ma kawuono migawo mochung' ne wechego mag thieth e county ma Migori bro bedo ka wanyalo wacho ni bro bedo ka chiwo ler kotudore kod tuo mano mar foot and mouth disease manyaka sani koro mako dhok e county ma Kisumu. Ka bende nyaka sani ten county mano ma Kisumu osekumo wanyalo wacho ni osekumo wuoth mar dhok maybe kuwuok e county achiel kadhi e county machielo kaka yorno mar gayo landruok mano mar foot and mouth disease makoro nyaka sani koro omako kata juko dhok e county ma Kisumu. Matende ni dhok bedo restricted ne area achiel mar mondo mi kik gidhi e sub county machielo kama seche moko tuo makamano poko chopo ka dhok makamago oriwore kumoro achiel to mano nyalo kelo landruok mar tuo na sasa. Mano momiyo nyaka sani koro gisekumo wuoth mag dhok e county ma Kisumu kaka yor gayo tuo no mano ma oyang kanyo kaka foot and mouth disease makoro mako dhok e county ma Kisumu.
Wach machielo mabende waluonu mano e kaunti mano ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono mago jokanyo e sekta mar thieth e kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay agoyo moso kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gigoyo okenge mopogore opogore en ni gitiego jopiny ahinya te kinde makoro ochak campaign mano mar chiwo chanjo mano mar typhoid kaachiel kod ang'iewo mano chanjo mar measles rubella kaachiel kod chanjo mar typhoid mabende migawo mar thieth osechako chiwo ne nyithindo e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. To wang'eyo ni kinde mathoth e kinde ma ichiwo chanjo ma kamago ber mar mondo mi otieg jonyuol, mar mondo mi jonyuol ong'e ber mar nyathine yudo chanjo ma kamano, nikech inyalo yudo ni jochiw thieth kochopo kata e ot moro to min nyathi nyalo dagi ni oyo an nyathina ok mi chanjo ma kamano. Mane momiyo ibobed ka ichako tieg jopiny kotudore kod chanjo mano mar typhoid kaachiel kod ang'iewo kata measles rubella mibobed ka ichiwo e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Kaunti ma Siaya wach mwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono otudore kod chenro mano mar puonjo nyithi skul yore mag puonjogi kaka ginyalo keto ler e kinde mag ria. Mane momiyo mohewo nyithindo manyiri mago maderom 1,500 mago mawuok e skunde mopogore opogore e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono gidhi yudo puonj ma ibobed ka ipuonjogi e wi wechego mag ria kata mag ritruok e kinde mag ria. Ka chenro ma kamano obagi kod riwruok ma ok mar piny owacho mano motisi mar Together for Better Foundation. Ka riwruogno ok obi bedo kopuonjo joma nyithindo manyiri kende, riwruok ma kamano bende biro bedo ka kelo kanyakla joma chuo mar mondo mi gin bende kopogore kod puonjogi weche mag ria mar mondo mi gine kaka gin bende ginyalo ng'eyo weche mag ria, nikech weche mag ria kata obedo ni nyithindo manyiri kende ma dhi e ria to ber mar mondo mi nyithindo ma yawuoyi bende ong'e achiel ariyo adek moko kotudore kod wechego mag ria. Ka bende ibobed ka ipuonjogi weche mamoko mago motudore kod kedo kod lwenje mag kit chwech kata lwenje mag udi. Mane wach ma jafombo marwa Steve Biko biro bedo kaluono odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Siaya. Adwani watie kod kaunti mano ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono kaunti ma Mombasa nitiere ywak mag jotuo mag nyarogno mawuok e kaunti ma Mombasa ma nyaka sani koro giywaka ni e kinde ma gidhi e ute thieth to okumba manyien mar thieth mano magno kaka achiel kuom yore mago mag gayo tuo ma kamano. Kata kamano jotuo mag nyarogno e kaunti ma Mombasa ywak ni okumba mar thieth mano mar SHA ok sirgi e yo makare. Nyakwara Mogi Ajwang' nitiere weche mathoth mabende pod waluonu odiochieng' ma kawuono moriwo nyaka familia moro e gwenge mano mag Ndagaiwa mayudore kar chungo od bura ma Lego Usonga mano e kaunti ma Siaya. Nyaka sani koro gimanyo nyathigi mano moyang' nyinge kanyo kaka Christabel Atieno ma jahigni 30 mosebedo katiyo e pinyno mar Saudi Arabia. Magiwacho ni orak mare norumo dwe mar 10 higa mokalo, to kata kamano giwacho ni jatende pok oyiene mar mondo mi oduoge pacho kae. Ka bende gisetemo tudruok gi agent mane otere e pinyno, kata kamano tudruok pok onyago olemo ka koro gisekawo jumbe 2 kapok giwinjo kama nyathigi nitiere. Ka nyaka sani koro gimanyo ratiro mar mondo mi gine kaka nyathigino nyalo duoge pacho kae kowuok e pinyno mar Saudi Arabia. Mano bende wach ma jafombo marwa e kaunti ma Siaya Steve Biko biro bedo kaluonwa odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mogi Ajwang' kanyo ema chopo gode giko mar chal mar fwambo. Yiena mar mondo mi akaw yo madundo nyawadwa Cleophas